Weche manyien mag uimore pod dhi nyime. Familia mar miyo manowito ngimane ka konyore od thieth ma Migori Referral Hospital manyo ratiro ne nyargi magikoni weche mag thone pok oyangi malong'o mamiyo chunygi pod dang'ni. Gikoni dwe achiel nyaka ne miyo nowit ngimane pok giyudo ler malong'o ahinya obok mag nonro manotim kod osiptal. Koro gidwaro mondo nonro otim kod jotim nonro maoko kaka yor miyogi ratiro kendo konyo e kawo ndamo ne joma ibiro yudi ne noyule tich. Jaod bura ma Uriri Mark Nyamita bende omedo jiwo bad migawo mar thieth e kaunti ma Migori kod bede gi migepe mamoko mondo tim nonro mapiyo kendo giyang duoko ne anyuola miyono ka okoni thoe ma inyalo geng' ok owinjo bed ni medo dhi nyime e gwenge ma Migori. Wakati alikuwa ameenda kuzalisha, mimi nilikuwa najua atarudi na mtoto. From there, madaktari walikaa na yeye. Na wakati walikuwa wamekaa na yeye sana, alafu keshoe tena wakamrefa kwa hospitali kubwa, mimi nilikuwa nafikiria atarudi nyumbani. Government ya Migori inaingilia hii maneno, wanajaribu kusanitize hii hospitali. Kwa ile maneno ilifanyika, bibi yangu alikuwa salama. Wanasema bibi yangu ilifika pale akiwa critical condition. Haikuwa ni hiyo, kwa sababu alikuwa anatembea. Sasa mimi naomba mnisaidie nipate justice kwa huyu msichana, kwa sababu hata government ya Migori wanaficha document ya huyu msichana, referral letter, documents yenye madhali alikuwa amesign, wanaficha zote. Hakuna hata ile document inaonyesha wale madaktari wenye walifanya surgery operation wamekataa kabisa, wameficha. Nimepelekwa kwa National Assembly. National Assembly hakuna chochote walituambia.